Good morning, hoya urenya kora mojong kamoro mentio kinyini rihima kawuono. Ye mundo mi harwa kikod lweta ariyo kinyini rihima chieng' ti tariken 29 dwe mar auchiel higa gana ariyo kod 20 kamoro mentie arwa kini machiegni chenro ni rihima no masule mokinyi okinyini rihima ket kod maendi gwengewa kanyakla koda bombe mopogore kamoro counties duto e pacho kaendi chwalo weche go mag gedo mag apaya e counties duto e pacho kaendi neno ni tako go mag steam oringo ne oganda e kor gwenge duto e pacho kaendi kamene jatelo ne runo tiyo kod thuolo maket kod maendi e golo siem malich mokalo ne ruodhi e pacho kaendi kata chief omedo wacho ni kinde lolo duto sebedo ka dhengni e tijgi za wale wote ambao wanafanya kazi na sisi katika serikali, kila chief, assistant chief na mzee wa mitaa, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tumeweka pesa sasa kwa budget ya kulipia stipend ya mzee wa mitaa. Yule mzee wa mitaa pale sasa atakuwa na pesa kidogo kwa mfuko, na kazi yenu ni kuhakikisha kwamba miradi yote ya serikali inashughulikiwa. Kazi mimi nafanya kwa hii Kenya ni kazi ambayo imengojea muda mrefu, na ndio tunafanya saa hizi. Jokromogi kumachelo bere jatend piny migosi William Ruto no dhi nyime kod wuoyo kod jonyuol pacho kaendi ka bende okwayogi ni ka giyie to gikaw kinde kibed kod thuolo kod nyithindgi kinde duto mar okang' mar child be present in your children's lives. Be present in your children's lives. Know their friends. Understand their struggles. Walk beside them. Understand their struggles. Walk beside them every milestone and every season. Every milestone and every season. Let us recall jatend piny owacho migosi William Ruto kumne keto omenda mok tin ne bilion 784 e tend migem bilion 784 e tend migawo mar somo e pacho kaendi. Giwacho ni maendi en okang' mabiro neno ni weche go mag somo gonegi. Gonegi atho kendo nyithindo eza pesa mingi katika mambo ya elimu. Ya pili, pia umeendelea katika yale marekebisho ambayo yanaendelea katika idara ya elimu. The president has been consistent in reforming the education sector, from the curriculum, CBE, from employing 100,000 teachers, from increasing the education budget, from building chokani kik tim tijge yone roma kare gindalo go kuma bede chokani kik tim tijge yone roma kare gindalo go kuma bede yande nosekalo kod kinde ka bende jatend piny migosi Stephen Kalonzo Musyoka koro ko jatend piny owacho migosi migosi William Samoei Ruto niko ka ndimo kuom jopiny kanyakla kod jotelo kaunti no masia wuok oko kendo singo mar biro siro chung mar mane kinde moko ne achiel kuom apisa se pacho kaendi kata ten piny owacho mar migosi William Ruto mano migosi Elido wa utiende anka udwa na gochnenga William Ruto udwa na gochnenga William Ruto kuza gochne Elido wali halo agochnenga halo to kare jomochu ma wacho na gochne Ruto kadaku kwerogi gombaka haleluya gunda Ruto kae e kama nwabire gi japuonjo pige kenda se biro kama ng'eny ikoromogi kowere kora weche go kuma bende timre county Romas ya wago ng'wech nyaka gweng' moro ni Kibiri ward rachwanyo gwenge komago mag rachwanyo kama lipot koro yango ni grube go mag mine mok tin 12 gikone